Aoko. Erokamano ahinya Aoko. Pilau modong' ikownwa Nairobi koni. Wambe wabede nyasi kanyachiel. Ka kamano wadhi nyime kama duol makedo gi mibadhi e pacho kamano EACC ogolo samath ne jatend boma ma Kisumu Michael Abalawanga mondo chopi apisgi kitude gi ketho mopogore opogore. E ketho mokwongo, Abala itudo gi tiyo gi oboke mabandia mondo ndike tich kaka meneja mar boma ma Kisumu. Kamano bende EACC wacho ni Abala kaka meneja mar boma ma Kisumu notiyo gi oboke mabandia mag wuoth kod chudo mabalang' ne miyo moro ma ok jatij boma ma Kisumu. Wachore ni miyono nokowe e limbe mar tich e boma ma Lagos, piny Nigeria, kochakore tarik 8 nyaka 12 dwe mar 7 higa mokalo. Miyono ne owuondore ni en jatij kaunti ma Kisumu ka omenda mag kaunti notiyogo e wuodhno. Kuom mago odonjne gi ketho 4: loso obok mabandia, yako mwandu sirikal, chiwo neno ma miriambo e wi obokge kod chiwo obok mabandia. Tok chike mag NEC kuom magi idwaro mondo chop mapiyo piyo kaka dwarore e apisi maduong' mar EACC Mano Integrity Center manitiere buore Nairobi. Wadhi nyime kama riwruok mar gavana